Machiegni kwa Ramogi bang'u kiwe dhi nyime gi weche manyien. Geoffrey Ruku ma owal ne lemo mar jatend migawo mar jotije sirikal obedo kod kinde matek mar duoko penjo kan idayo dhoge e lemono. Penjo mane okete tago maliet en paro mar chik manubirogo mar rakruok gi jong'anyo. Hana Cheptumo ma owal ne bedo jatend migawo mar kit chwech bende nobedo kamatek mar lero lony ma en-go e tayo lemo mar migawono mar kit chwech. Jaod bura oparo ne wach mane wacho kowuok e dhoge ka oseyo moko kuom joma mine kaachiel kod nyiri ma wacho ni ma samoro ketore andaki kendo miyo inyalo roch ratechgi. But the demonstration which we have seen, where we have lost lives, where we have lost property, where destruction of national infrastructure or installations, those demonstrations are not foreseen in our constitution. Thank you, Honorable Speaker. If a woman is educated, chances are that they will avoid some of these challenges which are there in the society. So we need to encourage our government. Kowere gi mago en ten county ma Nairobi koro chano puodho kuonde mamoko ma inyalo ikie ji.